osechako siasa. William Ruto is a political animal. To siasa ne ogoyo 24/7. Maka mora ma intiere William Ruto kano chamo muma 2022 no chako siasa immediately. Eminjo kokosiko wacho ni odhi e working tour. Odhi e regions kamora mora ka otimo siasa ko prepare 2027. Koro miyo jok manitie sani to gin mana jok ma join the queue. To kendo gimoro Nyasaye no miye William Ruto is a grassroots mobilizer. Onge kako appeal kamora mora modhiye kata idwa here mana nade kata okidware iluongo ni love hate relationship. Nyaki here nikech nitie gik mobo nyisi makati iwacho mana no kidwa winjo wachene titi mang'owa tibiro mana winjo. To gima koro sani timre Mount Kenya en ni kanchineno aparo ni gini otimre kata limbe mani neno Rigiji odhi olimogo Karua. Gini en aftermath mar statement mancho wach Western. Oh yes. Mane MP mawe buye West Dam Wanyamo owacho ni it is 1 against 42. Statement no emomine no kakoro jo Mount Kenya be koro wacho ni okay. Kakoro en ni koro sani koro akabila moko gite olokre ni 1 kendwa. Kara koro we wambe koro watimango wari group. Kare gino wa mabarua bene nyondiko nyore obo nation Sunday Nation to kojandiko ga weche mag siasa enya okondik gato kata kiwinjo kaka josani jo masawa wuoyo gineno na dieri nitiere kaka gine makoro dhirgi kona chiel to jomo nikech kata Karua kanchiwinjo ko wuoyo en Rigiji manodhi manyo Karua kendo kano kanyo tingeni ne achiel kuom jofombo marwa no wuoyo kode mo wacho ni no tingore en owuon mondo dhi orom gi Karua. To kano dhi to ni neno kodhi gi ship aboro. Monyiso wani ship gi nigi significance. Madako gi madichuo ne gibiro gariyo. Mane gimiyo Karua. Machielo madichuo achiel no yang magichamo. Manudo ng'abich gi oketne Karua ma otedo ne jogi sama jogi dhi e lweny. To gik sama giae e lweny. Dibeni magi achiel kuom kitepe mag kuong'ruok mane jo Kenya madiere kata jo masano kuong'ore go ndalo machoncha. Aparo ni mane nikech ni winjo kata ka Rigiji no wuoyo wach the eight daughters of Mumbi. Koro yudo ka aparo ni kama wantiere ni odwoko gi back to gin gi wegi. Sani ki wuoyo gi wajumbe ma masawa manitiere sani office kata mano ogul. Ng'ato ka ng'ato nigi chamane. Onesmus Mbunjiri nigi Future Party modwa launch. Karua ni neno kowacho ni rebrand mare to National Liberation Party. Rigiji owuoni wacho ni digolo mare. Ndindi Nyoro mancho ling ni be wacho ni nigi chamane. Koro yudo kakae ng'ato ka ng'ato ni ang'owa gi chamane. Kanyo chopenjo Onesmus Mbunjiri to chamane ni ma edhe chama madhi bedo mar masawa to wacho ni waloso gi mang'eny nikech wadwa ni mondo watim coalition mar chama achiel ma wadhi chungo kaka jo masawa to wakete mesa to wacho ni ng'ata mabiro manyowa nyaka kori bede mesa kae mondo ing'e ni ang'o mimiyowa. Mar ariyo ne giwacho ni giseneno sama idonje party nikech wacho ni kata golo mancho golo godo Rigiji no gol nikech en onge gima nokete lwete. Sama ne jok moko biro to wacho ni chama ni mwaketo ka to mae gima wabiro godo to mae manyaka mewa. En wuon en part of UDA. Koro onge gima notima ng'owa nondikre. Emomiyo gole notima ng'owa yot. Koro giwacho ni sani mondo mi kata ng'ama bro biro mbele kuchocho owitgi oko. Gidhi ndikore nikech gibiro gi chama mang'eny. Koro giwacho ni mae be dhi tweyo ng'ata mawuok masawa madwa biro masawa ka pogogi. Nikech sama koro ging'eny to gibire mesa achiel to giloke coalition cha bro bedo matek mondo nyisgi ni wachungo ng'ato Mount Kenya East kata Mount Kenya West. Koro gimbe nitiere kaka gin gi strategy gi. To William be kama nitiere okapani okegi matimre nikech aparo ni en mo feed intelligence moingo kata mar Rigiji. Omiyo ni neno kodhi mobedo Western 5 days. Ma ok ni no obedo no kiegi manotimo. Sani neno koduogo. Next odhi Northeastern. Manyiso no neno ni kama sa osedhi. An gi Joluo, an gi Waluya iye ka,
koro wadi amanyi wa Somali ka nikech Wakamba be chodhi omakre gi Kalonzo giloso gema machielo mondo adhi be